Jotend din e gwenge ma Ukambani ojiwo oganda mondo oriw lwedo mar konyo e gedo mar kar tiegruok mar The Advanced Institute of Science and Technology KAIS kotelnegi gi jadolo Timothy Ndambuki. Giwacho ni skul ma KAIS biro konyo oganda mathoth ka gikwayo jokanisa mondo obi kanyakla e ting'o malo ngima oganda. Nowacho ni gibiro tiyo kanyakla gi jopiny mar neno ni dongruok makare oneno. Gimedo ni KAIS nigi thuolo bende mar biro chiwo puonj ne rowere e wi yore makare mag siro ngima. We remain committed to supporting development initiatives like the KAIST University and the initiatives in Konza, in our community and in Kenya, recognizing that the success of the community will drive national development, innovation, and technological leadership. As an association, we pledge our support to this initiative and acknowledge that it is a game changer in the three counties of the southeastern region. We will be keen to see it completed, and our church-based institutions will partner with the KAIST for the benefit of the community and the country.